uchopo sama koro nyaka wabende koro wakonyo oganda wa. E achiel kuom gigo manyo wawacho gi Jakom Festus Amimo Chang'wen ni ochopo sama koro jaluo nyaka penjre penjo ni to odwar ang'o, to odware nade, nikech jatelo moro nyago godo mbaka e juma mokalo penja achiel ma kone ni penjo nino wabro manyo aput mondo wabede piny wago mbaka. Penja ni to bende jaluo ng'eyo kaka jomoko chae e piny Kenya ka. Ma kone ni awinjo ga sama wuotho tiwinjo kit penjo ma ji penja about wan kaka oganda luo. To gin penjo mang'isa chae. To ka jaluo ok ong'eyo ni ji ochae e Kenya ka to pod wabro neno kit mila madhi mbele mbui kama iketho nying jotelo, to moko bende ipako jatelo mana ma excess. Nikech gik manyo timre mbui gi VOJ, achiel kuom osiepna moganda mamoko nyooro na link e WhatsApp mara. Penja ni hii vita yote ni ya nini? Ngeni oganda moko sechako neno ni ugoru, to ka bende gineno ni une masani serikal matiyo ni e lwetu konyo uwe kabisa, to gipenyo ni to kara untu goru nang'o? Takone ni sisi hatupigani. Tukona ni hizi kitu naona kwa mtandao iko vita sana. Takone ni ndugu, hakuna vita. Hiyo ni mambo ya social media. Tukona unajua sisi hiyo social media ndio tunaona. Sisi hatutakuja kwenu kusikiza watu. Gisomo gimanie tuoro. Hiyo ndio tunaona na ndio inatufanya tufanye nini? Tufikirie vile tunawaona. Ineno. Tuma okeno siep na en ng'ato mabende en gilemu mar kuodho wach ne jatend piny. Koro ka en mupenja kamano to ngiso ni samoro gibende giseneno to girito duoko wach ne jatend piny. Nikech samoro ing'eni ka gigo kwano gipango tipenjo ni to koro juganda luo ni to watimo nade? To bro koni na wale bado wanapigana vita. Jomoko gito sebiro ga agenda, dwa ndara, dwa no kunyne gi pi, dwa stima, dwa no gerne gi sikunde. To unto maru tikoni wale bado wanapigana vita. Nyaka karang'o ma jopiny bro chapo wiji nikech giyute.